E gwenge ma Mamboleo. Ka wadhi nyime to pod wantiere e kaunti ma Kisumu. Iyudo ni riwruok ma ok mar piny owacho mar Shofco olimo kaunti ma Kisumu gi thor mar yiero jotelo ma gibiro tiyogo kanyakla e duoko lwedo ne oganda moloyo to mayutogi ni piny ka gimakore kod tend kaunti ma Kisumu. Chenro ma kamago ibiro tim kawuono kendo gikwayo oganda duto mondo oyuore e alap ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex mar yiero jotelo mong'eyo pek ma gikaloe mondo giyud yot e chwalo kony ma gichano ne ogandago. Shofco osebedo ka siro rawere sombgi bero weche ma gin godo e kind sir mamoko mag bero ngima oganda e kuonde dak ma yut ji nie piny. Wan mondo wabed gi jotelo mowuok e grassroot manyalo riwo kamoro achiel to go mbaka mag dongruok ne jopiny. Wadhi yiero ja ng'at mochung' ne mine, ng'ano manyalo bet piny machik ite chandruok ma mine winjo, chandruok ma mine kadhe kendo onyalo tatua motim ang'o otudne gi tudruok makare. Ng'ano madhi chung' ne rowere, ng'ato man nigi youth at heart manyalo wacho ni yudhe gi ber e talent, ere kaka watergi kama chielo. To maduong' moloyo ma Shofco timo e gwengewa en kelo oganda kamoro achiel mondo wati kaka joka ng'at achiel nikech kwariwre to wan gi teko. Koro akwa ji duto mondo oyuore nyasi ma kiny Jomo Kenyatta Sports Ground. Waluongo jo SAN members mago grube mane mashinani, waluongo the entire community of Kisumu. Shofco ni obedo own gi community. Wan gi gik mopogore opogore. Wan gi Shofco Sacco. Shofco Sacco en koro gima konyo oganda, ginyalo save to gikawo loan to konyogi e biashara mopogore opogore. Gi mamoko go, watimo gik madongo madongo. Koro kiny ka e to en all about Shofco, Shofco Urban Network. Shofco Urban Network en okelo oganda pamoja through the leadership of Dr. Kennedy Odede ema kiny godo wan godo kae. Koro wan wakwayo kwayo oganda, pushuru leaders mondo wamakuru wuod onagi ni. En owacho ni en ok odwar siasa, en gima odwaro, odwaro mana kelo maendeleo kamoro amora modhiye. Sirkand kaunti ma Homa Bay.